weche gidu maseloso doche makawuono kakoro watieko wacho ni parting shot mari kaka uno watiere karka lakini ibro miya wach moro an go ma personal abro wacho koro mana ka ngitiyo ko karka mondo mi kaka biro daktari walunge lunga to koro wadhi mokwongo go ni ero kamano mar luongo wa ka mondo wawuo gik ma jopiny neno kendo winjo kaka Kenya en sani kaka ekonomi warach wakone jopiny ni gitwe mana okanda nikech sirkal ni to kwane ka bro dhi mbele kama ber ka oginyalo loso bech gik moko ma jopiny yudo lakini koro ma adwa wacho kendo kama ntiere sani ni na mana Mombasa wawuotho gi jo ofisa to girig East Africa kwa manyo pesa mwadwa loso go stadium mar Olympic Kibra ma wasewuotho kilometers 66 sani gini voye wan gi rest day kata kile doina kabedo manaka atendera ni tiende ni siandana lit kabisa kaka wuotho imbe wuotho ane na wuotho kora kwa jo Kenya manyalo nikech stadium waloso ni dhi konyo nyithindwa modak e kacha koro abro oro ni ilande nago to gi tele number menyalo konywa go to gi jomose konyowa be agone giero kamano agone Cynthia Mai mar Rig International ero kamano gi jok mosebedo ka supportwa en gima licha ahinya ero kamano ahinya kum lungo wa ero kamano kendo mano wabro loso chenro abo mi namba ma ka yore